pinyruodh mudho. Gima daher wacho ni gima dhi nyime, sirkal ok nyal nyisowa nokia mondo koka gilos task force sani. But kiwe Mackenzie to gi weche mag Ezekiel mane otuom, jogi ging'eny to kendo gisebedo ayanga gin public domain. Makinde moko chien kacha nitie jayalo mane inono kendo mane sirkal omako mafuanda ma bende ok adaher mondo ahul nyinge, but en public domain mane kone ji noor 310 no manipulate ji mang'eny. Jogi gintie koro sirkal ema oseregea nikech jogi gintie ko sane ka giloso task force mondo giregulate kanisa. Sirkal ok nyal regulate kanisa en gir Kristo. To aneno ko lost task force mobedo include jotich Nyasaye mamoko. Penjo mapenjo en ma jotich Nyasaye gi they have been there, kendo ging'e gima osebedo katimore. Bende gibiro tiyo tich maber mabiro miyo kanisa bedo yo makare, koso oketi kacha nikech kaka ing'eyo ni kanisa ma Kenya dawach ni jodongwa matayowa, most of them lose their reputation, nikech moko bende yudo ka siasa odhi omadho ma ginya bende gibiro sing the tune mar jo siasa. Haya, adani umake kanyo